Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond onagi. Mana kamano nyakora magajwanga kautulu makende marwa kete na mara riyo mar duond onagi mano wanyise kacha odichomo kalo niko chopo odichomo kawuono todhi bedo kaka kachiel kod duond onagi kao bad bende wadhi neno to cho piny mar North Nyakachuoto wachango nyakora magajwanga kotono kachiel kod weche mag siasa chutho to sama bende koro wachiko kacha yiero kata wachomo kacha yiero mar gana ariyo kod pero kod abiriyo ano ka ji osewuok kacha mopogore kendo ji laro kacha mopogore nyakora magajwang mama me odichomo makawuono Chuny Onagi TV adundo jaluo kaachiel kod jatelo kata moluor migosi Zablon Ongati aka mong'ere gi nying mar Oledhi mar Ogwang. Wan kod gany nyakora magajwang mondo wagoye mbaka kodhi nyisowa ni to jonya North Nyakachuodo to wache nang'o nyakora magajwang ka thul makende marwaki mondo mikete mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo kaka wonte en tarik 5 dwe mar adek higa gana ariyo kod 26 kama ta ichono en Steve James aka nyakwar nyaronyo wanto ma to Chuny Onagi TV akathul makende marwako wendo makawuono man godo kandie migosi Zablon Ongati aka Ogwang. Ichio nade? Ichio maber. Wamor kabisa kwa nini kandie? Amba mor kuom rado kodi odiochieng' makawuono. Mokwongo we awach ni ano ka twech romi maber kabisa kodi ni pok aneno go ng'ata en koti mar pesa. Ayo ka jo North Nyakach nigi yawe. Aneno ka ruoth orie bade. Ruoth orie bade. Gini. Kawachako adwa mondo amiyi ma kamera mari mosa jo Nyakach nyisa janeno mara ni to jo North Nyakach ochiwo nade to jodong Ogwang bochiwo nade. Ne jo North Nyakach amoso uduto okinyi makawuono ang'eni sani ng'enyu nie tich achiel ang'eni sani ji komo jomoko puro jo North Nyakach watiuru matek ang'eni koth chwe na dala gokinyi koth na neno ka chwe maber wameduru tiyo matek kapod kodh ni chwe.
Erokamano, iwacho ni jaluo ne nyaka pakre to kaka chuno na gitivi ka nikech ma odiochienge mokwongo adwa mondo inyiso janeno ni to jaduong' Zablon Ongati be en jadak manyakach kose en wan gi jadak gi jadak manyakach kose wuod nyakach. Nyiswa nonro mari ni to an wuod nyakach Agoro. Wuod nyakach Agoro. Onyuola nyakach, adongo nyakach. Sumba moko batimo nyakach kanyo. Koro an Agoro, North Nyakach. Pautenge kanyo, kikalo idhi Sondo. Kichopo kamoni Pautenge School. Dala nantie mane Bath Factory mar jo China. Mama wuod nyakach madwaro kom mar North Nyakach. Ma wuod nyakach. Ok an jadak. Ok in jadak. Aja North Nyakach. Mano nyaka giwinj maber. Erokamano, awinji kipakri ni ogwang' ni ma en nyingi mar kwaro kose ma en mar pakruok. Ma to nyinga mano ochak pakago katin. Ogwang' ing'e ni en lee moro magala. Kato en aggressive. Koro emomiyo joka omanyo ogwang' manyo ng'ene koko manyo momondo gokinyi tho mokawo gweno moro to ang' ori kech. Koro menyo na matek gi tije matek emomiyo chaka nogwang'. Erokamano, ka wadhi mbele gi twak mondo wagoye mbaka ngero mabende jodongo nobedo piny wacho kacha ngero nikech ngeche gi nitiyo godo kata kanielo buche gik moko machalo kamano. Ngero ma kawuono chieng' tich ang'wen jodongo nobedo piny mogo ngero ni ich lach nonego kal tako. Ich lach nonego kal tako. Nyisa ni to ngero ni olang'. Ngero ni kang'iye maber jok mok yieng'. Iyudo ni ng'ato samoro Nyasaye omiye matin okonyorego, okonyogo nyithinde, embo chiemo to ma ok rome. Chak iyudo ni odhi kata gir ng'ato, oneno ni ma en go ni ok oromo, ochako dhi e gir ng'ato kata gir sirikal. Koro ineno kata nondiki msara to msachi ni ok rom, idok kata pesa jopiny ichako mayo gi kendo. Koro mane ich lach. Kaka an kamane kaka nene. Gimomiyo koromi. Okoromi. Erokamano. Migosi Zablon Ongati nyiswa ni to North Nyakach ward mabende kore dwaro ni. Ginang'o gini mabende samoro ineno ni mondo mi ikel kata mana lokruok mage mabende dwa ni ikel ne jo North Nyakach ward ma samoro kineno to ino ka bende rem nitiere kamoro. North Nyakach wan gi pek mang'eny nikech en kama otuo. Otuo ga kabisa ma ji hinyore. Pur be wapuro seche moko cham tho, seche moko ka pi obiro mang'eny be hinyowa. Koro North Nyakach ji nigi shida mopogore opogore. Wan gi shida mang'eny North Nyakach ma odwaro ng'at mosedak North Nyakach maber machalo koda ma odak kanyo an onge kuma dhi kata kawuono kana wuogo kinyi awuok mana North Nyakach. Onge kar dak na mopogore gi North Nyakach. Koro shida wan go mopogore opogore. Mine hinyore, jodongo hinyore nikech king'iyo kacha maber to factory moro ma wan go North Nyakach onge kata matin. Purni bing'e ni en pure to seche moko kaka kawuono an gi kijanda moro kamoro ni game yodho nam kocha. Koro game ni ogocho na gokinyi ni iluonge na Alipo ng'isa ni cham nche wapidho alot kato pi mano biro go ni osedhite. Koro ng'e ni wan gi shida mopogore opogore. Kaka gin koro ne ng'ato puro tiyo matek pi no osedhi gi cham te. Koro shida go ng'eny North Nyakach. Ma kachako pango gi tok gibiru musani. Ma agenda mari mabende koro dhi godo North Nyakach mabende koro gisane uso en mane ma samoro kidhi office to wacho na mage madhi timo ne North Nyakach. Sana adwa focus on jopur gi. Entie jopith chiaye, jopith mag jamni kato gi jopur. Jopur nitie asechako masani asechako mako jende gi jok manya pur.
ing'eni kidwa timo gimoro to imbe nyaka ne ni in to gimiwacho ni imbi nyatime adier. Aseng'iewo puothe tie awach, sani kura keto vijende moko. An go kijende moko ipango gi kijana moro ni Hillman Odino wa Nyakach kanyo. Sani kuro kata sama wuoyo kodi ni gini puothe tie awach. Gipura lot, gitimo ang'o. Kuro an mang'iewo puothego ta miyo gi. Ang'iewo ne gi seeds atimo ang'o. Adwa ne jo Nyakach mondo wapur. Malo tie nam seche moko nigi challenges moko, but tie awach ka to ndalo horo wanyago pi wanyatima. Koro abiro focus sana e wach pur, kato youths be abiro ng'iyo kaka abiro youths nigi shida kabisa nikech iyudo ni gidonjo e boda king'iyo maber seche moko be pesa en go, but ng'ato nego tim tich moro. Boda ok awach ni rach ahinya, but tije moko kwanya golo, ing'eni ka en kanyo to igolo ng'ato chak iketo kamoro maber, nyalo bedo maber gi jopiny. Kaka sani an gi workshop mar atimo welding and fabrication be kamoro ni Kanyamlori mane i North Nyakach kanyo. Akaw vijende apuonjo welding and fabrication. Nitie madhi e colleges, mago be a support dhi e colleges, amiyo gi basari. Moko be nitie machulo negi directly nyaka secondary. Kuro moko dhi mbele ahinya, nitie moko ma iyudo ni ok ohero college. Kuro atero gi apuonjo gi gimoro ni welding and fabrication. Kato mine mago ohala amakorago kabisa. An dala na yuocha ka ng'ato penja pesa ok amiga pesa. Ang'isi ni adwa ng'isi kaka imanyo pesa. Nyakach otuoga kabisa. Kuro ndalo horo pi mudhore kabisa. Ka in katito kama kanyo inyamadho kata over 5 liters of water. Kuro aketo defreezers madongo katito kanyo. An gi duka kanyo maduong'. House electricals gi so many things. Kuro duka ni aketo defreezers madongo. Afreeze negi pi kato gitimo gimoro ni hawking. Johanda suwe kata kuro gidhi go e barabara kanyo. Iyudo ni ka uso kata mana rima reyo. Mama ni yang ne dhi kata gi siling 800 kata 900 godhiambo. Kuro mago bate motimo. Gima moko be abro ng'isi mo bro timo. Erokamano maduong' ahinya. Awinjo kiwacho kacha weche mag pur, mulo kacha bende weche mag somo, kachiel kod bende weche motenore kachiel kod konyo mine. Apenji ni to weche motenore kachiel kod bende weche mag mine gi kata mag ohanda swekra gi kinyalo lero matin tu kaka inyalo konyo gi kata jolo gi weche mag owelni gi chirni ma bende nitiere. Kaluwore gi jo ohala ma mine gi jok mag ohala katito. Sana North Nyakach waluongo ni heartbeat mar Nyakach en ga katito. Katito ema iyudo ni jo Nyakach romi be magi go ohala. An achiel kuom jo ohala go. Ago ohala mopogore i katito kanyo. Mon koro awuoyo kaka achiel kuom jo ohala ma katito. Koro gin gi shida nitie kacha nikech inyayudo ni ng'ato ng'igo ohala to pesa mochak go ohala bedo matek. Emomiyo iyudo ka seche gi adhi akaw mine kata e gweng' kucho to akelo katito. Kase freeze negi pi tamiyo gi. To gidhi giuso to kaw makore kata mara ni oduogona. Kata jo ohala moko kendo mantie i chiro kanyo be ase support mang'eny. Ase support gi nitie stalls moko magero negi e iye kanyo. Giloke e iye kanyo. An achiel kuom gi. Koro shida gi chalo shida mara. Jo ohala ma katito ng'eyo. I chiro kanyo nyaka dhiye kata dichiel e juma. Ma ng'e ni jo ohala gi gidwaro ang'o. Sani koro challenges. Wadwa ni pesa wuok e county kae. Nitie mi support go jo ohala. To ma katito kapok aneno pesa no kobiro. Koro mage gik ma kang'iyo tadwa ni abi mondo mi afuat gigi mondo wang'i kaka jo ohala ma katito nyakonyore. Nikech mine iyudo ka mine ma konyo udi. Koro nyaka wamak lwetgi motegno. Nitiere Nyakach kanyo bende oseng'e ni en kama bende kuo dhok gi gik moko bende timore. Akendi North Nyakach bende nigi shida machalo kamano. North Nyakach nigi kuo. To kuo ing'e ni timore mana kama ji odenye. Apa ni kech ni gi ich lach mane wacho cha. Ema kelo mago. To sani aneno ka sirikal gore kodgi ma
achijegi aneno ka moko seringo, moko be kata juma mokalo ni ne nitie achich moro ma wan gi kes moro kadwa wuoye mang'eny mane ne jonyakach mowuok modhi ochiel. Koro mano to kadwa wuoye nikech en mano pod ne gi sirikal. Koro sani ok anya wuoyo about yande no bende wan yudo kacha simbe mopogore opogore chutho to jogo mabende odak Katito giwacho ni owala ma Katito samoro ok dhi maber nikech nitiere joket mwandu kata mana dhoudi mamoko especially orieche mabende koro biro to kawo stonde mang'eny jogo mabende koro ne tiyo kacha ok agene ka owala dhi maber to winjo kiwacho kacha ni kaka achiel kuom jowala ponono ni gima chalo kan mano timore gima inyalo dhi mondo itim mondo ilok godo kata ngima mag jok mauso e town machalo kamano. Kaka sani shida nitie johala osebiro ira orieche donjo mang'eny Katito. Koro yudo ni daro jo mane loko kuondego imiyo gi kuondego. Ing'e ni pesa jo Somali gi pesa kuma gigole ok wang'e maber. Ka ni neno news kata Trump ne yware kodgi Amerika sani. Ka gidonjo kamoro to gichuoga wigi kabisa. Koro ka gisechuo wigi pesa be gibiro go mang'eny. Akieni en pesa pirates, akieni en ang'o. Gibiro gi pesa mang'eny. Koro ka gisewegudi, koro ka gisemiyo to golo ji e udi. Koro ma ne wasebedo gi jatend chiro moro miluongo ni Abdalla. En osiepna. An mana kawe makete kama entie no kendo konyo jopiny kabisa. Koro Abdalla wasewuoyo kod en ja-Islam. To en mano tudore gi jo orieche gi. Koro nang'ise ni tem punguza orieche gi. Kik ma ng'ato ot japiny ka ja North Nyakach ni miyo ria. To gima nya wacho ni pesa to nitie Katito. Bora ni ng'e gima idhi timo. Johala ana wacho ni pesa nitie kamoro amora. An sani kati kawe tira lodwa kamotuocha tadhi bedo kanyo 1 week tang'iyo to e week mabiro chat aseng'e gima nyalo loko kanyo. Winji. Migosi Zabulon Ongati idhi gi chama mane? Chama an ja ODM. Sani an treasurer ma North Nyakach. Koro an patina asebedo kata ke ji mang'eny osenena e campaign kata Governor Nyong'o na chung'ne matek makuro en kanyo. Governor gin gi deputy mare an mana chung'ne gi Nyakach kanyo kata county politics jok mung'eya nena pile kanyo. Iluonga ni troop leader. An mana pango troops go. Troop leader. To sani be nano ka bende udhi lero ge achiel kuom jama bende koro nie kom sani ebo ne ja ODM. Ibende idhi lero kacha gi otiko mar ODM. Bende ayinjo kin gi lemo kanyo mar treasurer. Kose bini dhi tiyo gote kumari kose ponono ne gimoro timore kata guonyruok moro timore nikech ywak bende nitie ga ni chama mar ODM samoro ticket ja pasrega kata mbasre. Chenro mage miketo maneno ni ine midong'e ikaw tiko. Sani ato siasa mwadhi sani 2027 mang'iyo ni ato ting'o bad ng'ato to kane sani. Nikech jok ma Raila mane ting'o bad ji. To nosegine nosenindo. Agomo sahinya ne jakomwa. To sani wang' ni ng'adhi ting'o bad ng'ato onge. Mano gima dwa ng'isi sani. Sani bedhi e ground imany kura e ground. Nikech jok mating'o bad gibe gidich kucho ng'abiro ting'o bad. Embe ok odhi manyo mare kuma entie no. Ng'abiro ting'o bad wadgi onge. Sani dhi e ground idhi many kura. Kendo wacho ni wang' ni ber kabisa. Onge ng'eyo tiko. Jomoko ni wa campaign kosetiyo kama to ng'ato to dhi kacha to ng'eyo tiko. Kata no ng'ere kata nang'o. Sani onge. To an be gimoro ni maya gino ok ane pacha. Nikech gik mimanyogi. Gik mimanyogi. Ai. Okane. Ing'e manyo. Ang'e manyo. Manyiso ni gisani sama kama wawuoyi kani. In kaka Migosi Zabulon isego trubin mineno ni gicha tikawo. Anya wacho ni gicha. Aseng'isi ni gini aneno ka ruoth orie bade. Ruoth orie bade. Kama ruoth orie bade be nitie wach moro. To jopiny wuotho go machalo nade?
An e ground adak North Nyakach. Achiwo pile. An gi jopiny pile. Jopiny an kodgi. En ani ka ok adwa wache nikech jowagi. Ing'eni jok malerogi. Ka ng'isogi mang'eny to ginya tiyo gi mano mondo mi gitie kata jopiny tadwa ng'isi niya ground antie. Kiwinjo kidonjo Katito. Penja ng'at moro kata nyathi moro mochako wuoyo ni ogwang'. To dhi ng'isi ni ogwang'. Inyalo kochako mana nyiero. Nitie gino mabende dhi kacha ni sama na kaka iwacho ni sani ok ting' bad ng'ato. Iwacho ni chung' mane giri. Ma kaka wuono jo North Nyakacha wacho ni to gwang' semnwa giri. Chung' ng'ato chung' e giri. Moseloso. Sani nikech an pok atiyo. Ing'eni sani jok motiyo gi wacho ni aloso ndara. Atimo ang'o. Ndechni go olos gi county government. Iwinjo. Mano gima ng'ato ok nyal ng'isa ni siemo giri mitimo. Koro akia ni mane miwacho matimo gi pesa na koso kaka mulo ngima japiny. Kaka mulo ngima japiny. Sani nitie nyithindo machulo negi school fees. Nyaka dala na nitie nyithi kiye madak machulo negi school fees. Moko sani asetero mani nyaka university. Moko sani mawuoyo ni workshop na atimo negi training. Moko bakao sani nyaka jo boda boda. Nitie nyithindo moko miyudo ka beyo to dwa kethore dwa chako madho changa timo ang'o. Akawo tatere driving school tatego gi gechega. Masani kata manyo negi yo kaka gi an gosiepe gi links mang'eny. Kata manyo negi tich. Nitie moko matiyo mabe korka gedo. Ka in gi barupe maber. Nitie moro kata ni Kevin Smith. Nche nyathi manche akawo watiyo kode oa Kanyamluri ka. Watiyo kode maber. Masani amanyo ne international company en kaka notimo degree in civil engineering. Kuro sani en amanyo ne tich Nairobi gi wainde moko. Masani is likely to go to Mombasa. Sani otiyo en Athi River. Kuro sani kotiko kanyo to dhi e site machielo. Kuro through him achaka kawo jok manya timo mjengo. Tachaka oro ne kanyo. Nchi gero stadium makitui. Nchi atero nyithindo karibu over 30 kuro. Through links mago ala mag yudo konyruok ka gisetiko sani ka gichagi duogo to chaka bagi e site moro. Smith no dhi e site moro Mombasa. Adhi ba over 50 ng'ata man North Nyakach madwaro tij gedo kata ng'o mafundi bro bakuro mondo oyud konyruok. Achiel kuom gino mabende samoro miyo japiny ok yier jatelo maber kata ma samoro bende gigombo en siasa mabende koro igoyo gi pesa mar koro ing'iewo jakura mondo mi ogo kura. Akia ni North Nyakach chalo nade? North Nyakach ka pesa to wuothe kabisa. Kacha wantie. Pesa wuotho? Pesa wuotho. Japiny yieng'. Kacha wan gi ji. Wan gu pande kacha. Kanyo moting'o pande. Wuon mula. Ochako ting'o Vindadi. Ochako ting'o Kuja. Mago jo pesa te. Koro pesa to wuothe. Koro ambe mara matene ni. Oimbi wuotho kode? Ambe gito giewa. Joka ni gomo. Koro jowa madongo piny ka. Ma koro wadongo piny ka MCA ka en. Gita tielo gi kabisa. Tielo gi kabisa. Gito kwa gichop kuomi. Gita de lao. Mano nyiso ni North Nyakach mano kiko bedi gi wasi. Ogwang' nitie. Kanyo gwang'. Kamar pesa to ogwang' nitie. Gimoro amora kama giluwo. Ka en mar jopiny ni dhi time maber. Wadhi time. Ka pesa ni wuotho. Pesa ok en mar ng'ato. Ng'ato manyo pesa. Iro ni pesa ok en mar ng'ato. To nyisa ni koro gi jok mikwano gi nitiere jok mabende koro dwaro lemo mag MP kata mana mag governor. Do sama bende MC bende dwaro mare kachacha. Bende nitiere MP ni ma samoro bende ukwotho godo bende samoro nyalo konyi. Makuoro nie matin. Akor ka pesa. Kata miwuotho go kamoro achiel. Jok makwano ni go gin osiepe gate. To ka gisefwenyo jok mariek ka gisefwenyo ni in gi yuto ni matin.
onge gima jogo nyami. Koro kata ambe pesa gi okadwa ahero pesa mamanyo kiyang. Koro gin osiepe gate. An a support gi te. Kendo adwa ni ng'at ma Nyasaye oyie odhi oyud Nyakach. To jo-North Nyakach winjo ka kuodho ng'ama nyalo Nyakach MP. Jogo MP kar kanyo aneno jogi kuodho te. Ikuodho gi te. Ikuodho gi te. Okadwa luongo nying ng'ato. Ero kamano yakora mga yuan kamora mara mitaka othol makene maguniro kamano mudonga inya kom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo wadhi die yweyo matin kang waduogo to koro wadhi chako somo kacha comments magi kendo wadhi neno to ito te wacho nango kotone kachiel kod North Nyakach Ward ne ja North Nyakach Ward mabende ne kanya koro mga yuan aka othol makene mondo miachaka ruaki kendo nyaderi etuak machalo koda kama nikech sani duondo nagi wagombo kakande kachiel kod Muluor Zablon Ongati mabendo chung kacha kendo dwaro komno mar MCA ma North Nyakach. In jal mabende koro winjo talk machalo koda kama ponono nen gi penjo mora mora kata mana medo mora koro waya live mag Facebook page Chunyo Nagi TV, TikTok Chunyo Nagi TV, YouTube Chunyo Nagi TV mondo mi wapach ni to chalo nade pod wan kande kod koro ngejwang ka dugo to no mara riyo bando digo kodwa wadigo kata mbaka to nyiso ni to registration kata mana jogo mabende koro ka opande ma bende koro digo kura chalo nade tegno mar ODM mar chama madu yembe koro chalo nade kachiel koda weche mag national politics matin wadhi yweyo matin kang wadugo wadhi chawa kachiel kod somo pachi medikete mana Chunyo Nagi TV adundo jaluo wadugo bang sama chuo. Looking for furniture that speaks comfort, style and strength? Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building future. Ma and Dwond Onagi. Ma and Dwond Onagi.
Mwana kama nyakora mgajwang akautulu makende moro kikende telono mara Rio telono mara duond onagi kama bindu agomba kakachiel koda migosi Zablon Ombati ma en kacha jalon bendo koro chung madoro kacha komno mar North Nyakach Ward kodo tiko no mar ODM telono mokwongo iwinjo kaka bindo sechung kod japiny kendo konyo mine mabende timo walany koro mgajwang kachiel kod weche mag somo bende winjo kacha kake bendo oselero nwakacha kaka osewuotho kachiel kod japiny mara dekno bende winjo kany gin mabendo dwaro mondo tim kacha kata gimo dwano tim ne jo Nyakach kacha en achiel kuom gi en ni neno ni weche mag pur oket kama kan koro mgajwang kendo neno ni opodho kacha weche mag pur mondo miyo jogo duto temo dak kacha North Nyakach Ward oyud kacha kaka ginyalo puro kendo kaka ginyalo bedo kachiel kod cham kare nowacho ni kwado kacha teno mar ariyo to dhi chako kacha kachiel kod somo pachi mondo winja ni to into tiwacho nango ponono ni ja North Nyakach Ward mabende neno chenro ni wagero kamano maduong' ahinya kendo wada chako somo pachi kwa neno ni to ang'o madhi mbele kanyo koro mgajwang wan kende kachiel kod luongo ni Kevin Smith wacho ni wasende ni ogu wuon geno wasende ni ogu wuon geno ogwang oguno ogwang ogu wuon ogu in short asende ne ogu in wuon geno erokamano wan gi Harry Yasnold wacho ni embe ukete twak erokamano Mbadi Brian wacho ni twak ber maber kabisa asante sana Harry Yasnold wacho ni mana sirikal matiyo erokamano Josh Adero wacho ni ukete twak kendo winjo maber kabisa Elizabeth Anyango wacho ni awinji maber kabisa mbuzanja telo wan kande bende gi longo ni Erickson wacho ni ambenda kete to akaro kamano maduong' ahinya koro mgajwang med kete mana e chuny Onagi TV ko kamano med orona pachi kata mana ote magi gino bende paro penjo moro amora mabedi gombo penjo kacha jatelo wan kandi kode kandie mae bende koro mayami kaka thuolo mondo mi penjo moro amora kata mana paro mabende diket mondo mi wasom kacha pachno koro mgajwang kwadhi mbele ODM kata mana tegno teku mar ODM chalnade North Nyakach Ward North Nyakach kacha wacho ni en ODM zone kacha dakane party mora ODM ne majiong'e wasetege kabisa ground kendo watege kabisa en ani ywaruok matimore sani e ODM no kaka wan okomorwa kabisa en ani koro an e level mapiny koro okanya donje weche ko tagombo ni jotendwa mondo gibed kanyakla mana kaka ne babo wewacha wado ni mondo giwuo nikech gimwong'eyo ni yen man goleme mibaye kidi koro ywarogo to kawaida but adwa ni mondo gibed piny mondo gilos weche otherwise North Nyakach en ODM zone. Okay, rokamano. Youths bende ema ineno ka bende gin gi kwan mamalo kata mana tamalo mang'eny. To gin ma bende koro ano ka jotelo pogore kwagi mondo mi gidhi gikaw kura mondo gigo kura. Inyalo nyiso ni to registrations kata mana vijende ma bende koro ni kod opande. Chalo nade kata ka bende setimo achiel ariyo adek mano ne gikaw kura. Wasetemo mondo yudhe okaw kipande kata gichak gikaw kura. An kaka ogwang asetemo ma achoko gi kor gweng ingeni ma onge opande gikuodhore kendgi ni ngane tingeni onge opande koro aloso ga list gingere mano wito pande moko nitie ma owito pande moko be onge opande koro list ni naketo kijende wuothe kor gweng kato gingisa ni ngane gi ngane kata manyo gi tatero gi kama ni paponditi to gi register gikaw kipande kato gichak gitimo registration sani be abro loso forum moko ma abro luongo abro kawo joga teri kor gweng kabisa mondo mi koro ingeni samoro ngato North Nyakach duong kabisa madwa ng'isi ni North Nyakach is the second largest ward in Kenya koro duong koro samoro nyayudo ni mondo mi ngato wuok kata wi got kata ma yo Gapsor kucho ni biro Nyabondo samoro kaka chiemo kaka ng'owa koro ng'ato wacho ni afadhali abed maonge pande nikech pesa madhi tiyo go ni ang'iewo go mo koro jok machal kamano adhi amanyo an gi gacha tating'o tatero paponditi gi mine ma ok nyal tatero paponditi to gi register kata moko babro dhi e kor gweng kuondego adwa kawo jo pande gi mondo atere kor gweng ka gweng
mondo ng'ato register mane bathot kanyo. Waseno ka oganda mathoth bende gimoro amora motimore gweng' kata mana chenro moro ma ok otudore kachiel koda tich mar MCA bende do ka jagweng' samoro bende koro biro to koro eno oketo mana lawama ne jatelo. Ponono ni higa manyien 2027 ekawo komno mar MCA. Ponono bende nyalo nyiso jal mabedo koro ne chenro machalo koda kama ne tij MCA kata mana roles magi ka jatelo bende koro dhi taka chano nyaka ward gin machalo mage. Tije MCA en ibedo kaka ining'i itimo gimoni oversight. Oversight gi dholuo. Oversight ing'iyo ichalo kaka ng'at mang'iyo gima ji otimo. Ing'iyo ni gigo dhi nade. Kato mar ariyo kendo ichung' ne jopiny. Ing'iyo shida ma jopiny nigo. Kaito ing'iyo kidhi e bunge kucho inya present gi. Kantie location moro tung'iyo gi gik monego losi oger achiel ariyo. Bende isebedo public participation moro amora mag jo North Nyakato ward gino ma bende samoro gidwaro. Public participation gi an gik man jo North sana ok adhiyega to kaero dhi nikech gik ma giwacho kacha ok gin gik ma gitimo. Ang'eyo gima public dwaro nikech jogi are relate go pile nikech an aja North Nyakacha adak North Nyakacha ka. Jogi wako go chumbu ka Tito kacha. Koro ang'e gima gidwaro. Koro inya dhi wacho idhi e public oversight iwinjo ka jopiny wacho gik ma gidwaro to kidhi idhi e budget kucho tiyudo ka gigo onge. Koro akia ni ng'at ma onego o present gigi man gi weakness mo to mano to kadwa wuoye. Shit jo North Nyakacha tang'eyo kabisa. An gi lweta. Ma kidwaro ni kaka no ka jatelo mokwongo in idwaro mondo mineni pur ma mi jo Nyakach. To kiwinjo jo Nyakach gima gidwaro shit gi ang'o gima gidwaro ahinya ma oganda moriwore ka mara achiel winjo gino ma bende giwago sana ma be samoro ka giyude yo makare. Sani North Nyakach shida ma wan go sani ni otuoga kabisa. Koro kotuo kaka sani koth mano chwe dwe mar achiel ne mokonyo matin. Iyudo ni kaka jok mane nigi dhogi tho. Koro gima ni kacha kabisa en ni koro wang'i kaka pi nyaringe i North Nyakacha. Weche mag pi. Kata dams moko wamed kunyo. Dams gi be wachak watim go irrigation be mondo ji opur. Kose pur kata dhok boyud gik ma gimodho. Ing'e no tuo. Koro ing'e ni sama pur oting'o gik mang'eny. Inya pidho kata ogada. Inya pidho gik moko, bando gi. Koro wapitho throughout the season. Koro mano iyudo ni pi nitie okale i North Nyakacha. Awach nitie kacha. Wan ga sao. Kendo nam be wachiegni go. An paro man go kabisa ni kaka wanyagolo pigni e nam kabiro e puothe gi. E North Nyakacha. Mondo wabed ni koro ok ni jalang'e makelo no chiemo ka Tito kacha ni ko kwang'iewo. An sana puro nyanya. Alot an go gimora mora an go kendo use i Tito kanyo. Koro adwa ni jopiny emomiyo achako gigi. Jopiny be akete gigi. Kase dhi county assembly kacha, the first priority mabro miyo en purno. Purne madhi keto pesa e ofuku. Weche mag nderni chalo nade? Nderni North Nyakacha nderni ok ber. Nderni ok ber. Mamoko to asetimo kian. Kaka moro nitie madhi Kubeto. Ndalo mane jo China tiyo loso barabara no. Natudora gi jotend jo China go. Mane agolo gimoro matin mobugna go. Sani nitie moro ma but Kanyangweso. Kadhi skul moro ni Wenwa. Mano tabugo kenda. Onge en abuge kenda. Asechake kenda biro tieki. Ilose ki in kako gwang'. Mana loso makata gir kaunti. Gi pesa ni. Gi pesa no. En asechake kenda buge kodhi kucho. Problem ni office mar office sani mar MCA. Wabro wuoyo kod gembe monyalo timo tim. Jopiny biro amua mbele.
Kwa dhi e weche mag kaunti matin to waneno ka bende yawuot Nyakach kacha bende wuok ka dwaro kacha komo pogore to gino mabende koro sani Kisumu County kata ng'wech mabende koro bedie mapek ne kata mana chama mar ODM en mar governor. To waneno ka bende Nyakach kacha bende chungo yawuotu. Weche mag governorship ne owacho nang'o? Governor, aneno ka yawuot Nyakach wan ga Duma kacha, wuon owuor, kendo wan gi Ojienda. Dong wan gi ji ariyo go kende. Owili Musiepa. Koro gima nya wacho ni an sani joga lemo ne gite. Alemo ne Aduma, chaka lemo ne Ojienda, chaka lemo ne Owili. To ka gima ber jodong Nyakach adwa ni mondo wachung ng'at achiel. Mane madhi spearhead gino. Nche se romo gi jodongo mago kod gi mbaka ma penjo gin to buneno gima timore ni. Kuchungo ji adek. Buneno bentie kama odhiye. Koro abro dhiro jogi. Ojienda osiepna, Aduma osiepna, Owili osiepna. Abro luongo gi kako gwang'. To mondo wamany ng'at achiel. An abro luwo bang' ng'at achiel. Sani ng'eni wacho wach gi tek kabisa nikech gichung' ji adek. Bang' ng'at achiel no abro tiyo ne kendo resources ga gi gimoro amora manya golo ne gi support gi ng'eyo utekuna be ground kacha. Kose miwa ng'at achiel Nyakach kanya abro luwo bang'. Sani to kado wuoyo mang'eny. To e weche mag national politics kwa ng'eyo kacha bende yiero mar 2027 ma bende koro wawuok kacha cha kende dhi yier ker. Wan gi jo one term gi two term. I kaka achiel kuom jogo bende osebede telo kuom thuolo malach gi bende chamano mar ODM. Ineno ka kweth mar ODM dhi kama ber koso ineno ka nitie lokruok monengo bed ni ikete? Aneno ni kaka wan jo ODM sani ng'eni nitie jo two term gi jo one term. Gi jo one term. Koro mara ok adwa ng'iengo sani. Lela. To gima timore ni onego wawuoye gi one voice. Emomiyo nang'isi ni jotend ODM mondo onego bed piny mondo walos wachni. Nitie jo two term gi jo one term. Koro sani an adwaro kura. An sani awacho mara North Nyakach. Mano sani we jogo ing'eni gigore gi malo kucho. We jogo gore kabisa. Ka waseyudo matokeo koka bro tingo. Ma gorruok no bende en gima ber e party. Ber e party koro okelo demokrasi. Koro we gigore ka gisetieko. An kako gwang' abro wacho nwatimo nang'o. To sani dong iwinjo ni ji dhi e delegate meetings. We meetings gi kosebedo ka gise resolve gima gidhi timo emo bro luwo bang'. Ma yiero bende nitiere kacha kiny tarik 6 ma bende yiero kacha chairman mar Kisumu County, ODM chair Kisumu County. Wan kacha gi jok mochung' mopogore wuodo bende chung' kacha. Wan bende gi moluone Adui Nyang' bende ni kacha cha bende dwaro komno. Ineno ni yiero no chal nade? Keni imbe ina achiel kuom jok madhi yiero. Yiero ni jogo hap gi ber kabisa. Ni no kadwa go lwenje mang'eny. Adwa na go mar MCA ni kende. Koro de ni aonge gi interest e wach MCA. An madina kawo gino. Jogo dina ayuara go kabisa ma an madina kawo gino. Koro gin hap gi ber na aonge kanyo kato alemo ne gi ng'at madhi yudo oyudi. Iwinjo gin osiepe gate koro kadwa yiero ng'at achiel. Sani ba pondo negi ok adwa ni ng'ato neno nyaka gitiek gino koka wabro neno recording. Gin jogi te. Gin jogate koro kadwa kawo sai. To nitiere wach moro ma bende liekore ka ni siasa magore Nyakach ni. Samoro en koda luoro nikech nitie jo siasa ma bende koro samoro keto jogi mondo kiki support ng'ane. Akeni ma bende iwinjo ka bende koro samoro japiny bende nyalo bedo gi luoro mar nyiedhore oko mar wacho ni an ng'at ng'ane. Shida no nitie kata North Nyakach kacha. Dong ang'isi ni pesa wuotho kabisa. Koro jomoko jo bread dong be ng'eni nitie. Koro iyudo ni jok ma manyo MP gi samoro ng'ato imiyo bread kanyo. Koro ng'ano chak pango ni MCA be chak ng'at moro maluwa ni. Koro ema idwa chun go jopiny.
to mano wadhi tieko. Goch gi rotho be nyalo wuok kanyo. Wan ok daher ahinya ni ng'ato hinyre North Nyakach. But ing'e ni ka ng'ato monji to nyaka ing'i kaka itimo. Ya gi ng'wech kata ing'i kaka yo machielo ka winji makare en ni imbi ikori maber. Ikruok waikore watemo. Erokamano ang'e ka wan kende kachiel kod ote ma bende samoro wan godo kandi mondo wakaw pach japiny. Wan ka giluongo ni Kevin Smith wacho ni nyocha waparo ni North Nyakach odong' nono, Ogwang sani tiyo moloyo kata the sitting MCA. Wang ni onge sympathy ting'o bat be onge ka ok Ogwang to kare en ng'a 2027. Itiyo moingo the sitting. Mano engineer. Ineno gima dwa ng'isi ni mano engineer Smith ang'e en Nairobi sani Athi River. Mago kijende ma empower. Ineno ka empower ng'ato ber kabisa. Ber kabisa. Sama in gi shida kibiro neno. Kata ki form WhatsApp group ibiro neno kuma ji kaka respond. En engineer maduong' sani en Athi River otiyo. Sama wacho ni itiyo moingo MCA moyier, manyiso ni nikech county to golo pesa mar konyo gik achiel ariyo adek kata mana maendeleo mag wards. Nyiso ni mibadhi ni nitiere koso jotelo kawo pesa to sei mfuko. Ok ang'e ni shida mane mantie e county ka. Nikech jo North Nyakach pod yuago yore timang'o gik mang'eny osuptendni. To budget tigolo. Budget tigolo ga higa ka higa. Manyiso pesa to nitie. Jomoko be ng'e ni gima ne wacho mokwongo ni ich lach cha. Ich lach cha nitie county ka. Mano to kadwa wuondi. Ich lach nitie ka. Ma pesa ne ng'ade. An contractor kende county government. Ang'e gima timore e county ka. Emomiyo adwa nadhi e bunge kanyo mondo moko wadho tieki. Wan gi jalo wacho ni oguwon geno Mr. Zablon duko geno ka geno serumo. Ignore Ogwang at your own risk. Erokamano en ka gikendo bende an giluongo ni Jaler wuod nya yweyo. Jaler wuod nya wacho ni Ogwang kimbi. Jal mayudo gima dwaro. Kibogo hometown well represented. Ine kimbi North Nyakach. Iyudo gima idwaro. Kaka Kibogo kanyo. En be ing'e ni kidwaro Agoro. To Kibogo kanyo nyaka idhiye. Kato Kibogo kanyo asetudora gi kijende kata sane wifi. Atwene gi Kibogo kanyo malich ahinya kijende tiyo. Ojende tiyo mana gi wifi North Nyakach. North Nyakach Kibogo kanyo. Connected. Telo karinga motegno. Ano ka en gi jenzi erokamano donga ahinya. Wan kambe ndegi ilongo ni Harry wacho ni winjo twak maber kabisa. Erokamano madonga ahinya. Wan gi Othwes wacho ni musna jatelo. Erokamano. Wan gi Jadero bende wacho ni okete twak. Erokamano madonga ahinya. Wan gi longo ni Mondi Jabura, wan godo kande Nyapenena nika, Otale Press nika, wan gi Dave Sultan Ouma, erokamano, wan gi Peter Ongudi, wan gi Junior Kamus Wuod Nyarongo, wan gi Elvis Kato, Mbadi Brian, Wycliffe Olingo, Belina Dhiambo, Misiani Woodi Yawuoyi, Harry Harold kachiel kod joma moko. Jokete twak kama ng'eny kabisa. Mano ng'isi gima timore ground. Bise winjo ng'at ma wuoyo marach kanyo. Poka winjo. Kacha antie. Ok samori wuotho kuom gige bread. Kacha bread. Ing'eni ya, bread ba ok inya miyo ng'ato pile. Bread ok inya miyo ng'ato pile. An ang'iso gi kaka imanyo. Ano ka, wang'eni ka wan gi comment moro kacha ka ji bende okete kande maber kabisa. Erokamano, Godwin Orecho ni erokamano, awinjo ka twak bende dhi maber kabisa, asante sana, erokamano duong' ahinya. Kapok watieko yemoda pinja ne penjo moro kandi maber kabisa. Awinjo kiwacho kacha ni nitiere mibadhi mang'eny kendo chutho ne bende contracts ma bende ichiwe county to en kaka achiel kuom contractors ng'i gino bende koro dhi mbele kacha. Kendo wacho ni idhi kedo kachiel kod mibadhi. County nitie shida kabisa. Kata an sani nitie construction manatimo. Natimo renovation moro matieko. Sani dhi higni 2-3 pok ayudo pesa. Over 5 million. Nitie county ka. To iyudo ni
dhieri kabisa kaka wan ing'eni wan ma wakedo ne telo masani to kaka an ogwang' mane an e ground wa campaign ne nyaka nyong'o nyaka sani pok ochula medo ng'injo ni jomoko dere koro kok ing'e ground maber kata an dikoro aseringo duk sani en natimo gik mopogore opogore ohelni mopogore opogore momiya survive but tich tek e county ka tich tek sana ka finance kanyo tich tek kabisa korka engineers machiwo oversight gitinya tike ground kanyo mi team maber mage dhigi survey to kichopo korka accounts kanyo idhi pesa ni ichopo e window kanyo e window kigiyo kanyo pesa koro kene idoke pending bill koro otek ne jo ohala matiyo gi county government. Wan ka gilongo ni Wycliffe Olingo wacho ni ogwang' chunye ler tiyo ne ji te kaka dwarore. Mano to e kita kata ne pok adonje politics na mako lwet ji achiel ariyo en gima onyuolago koro ok ahero ni ng'ato achiemo kata ng'ato bedo kacha to gimiwacho ka sane ni nitiere mibadhi mabende koro tie county to wawinjo bende nitiere cartels kuonde mopogore opogore gini samoro ka ng'ato winji kata mana jok mabende koro nie mibadhi moloso sakono ok ine ka ginyalo dudie otiko otiko ken mar ng'ato sani gini dong'ine ka chama ng'eny kata independent be nitie mokwa to otiko wane mwadhi pogo otiko ng'adhi mae otiko koro gima wane mwadhi ng'iyo jok mwamiyo wane wego otiko nyisa weche mar zoning kotiko nitie ODM bende nigi kwa moro kacha samoro mondo miyo giket ne kacha chairman ma UDA ni kuonde ma bende ODM nigi peke moloyo iwene gi chema moko donj kanyo weche mag zoning ni warito buch nekno nikech kata gik mane Raila owewa gik moko apar mane onego los ka ing'eni pok moko tim koro zoning wadonje nade dong' ang'isi ni jomoko e ODM ka jotutam jomoko one term gidhi gilos gini e nek kato koro zoning no biro donjo hapa ni it is early to discuss watch zoning kapod winjruok wa gi Ruto pok otimore 100% koro zoning to dhi nade koro aneno ni watiek wach nek meeting ni wang'i kaka resolve wach Sifuna gi Babu Gini an agombo ni Babu Gini oduoge party Ochila eko nowacho kacha Migori ni jogo mabende koro support Sifuna gi ni kata mana Babu Owino jogo ma giluongore ni Linda wananchi kik nyon Migori tende ni koro kuonde ma jogo mok support paro moro kik nyon kuonde moko in kaka achiel kuom jotelo mag chama be inyalo siro wach no kose gima inyalo wacho ng'ano wacho gino ana wacho ni ng'ano nego ka ber to nego bed e ndege kata gari sani materi madhari odhi ang'ene ka wiye ber kabisa Kenya ka ok inya tamo ng'ato ni kik dhi kamoro sani nya bedo ni ine telo kanyo kinyine opposition imbe ng'ato biro keto ni ok inyon kamoro mano ok en demokrasi gino en wach marach kabisa mane makelo jopiny gore Erokamano kuom gajwanko kamano taka uthul makende magonero kamano madonganya kuom ketemane chunyo nagi TV adundo jaluo kamano wagomba kakacha kachiel koda migosi kata molor Zablon Mbati mabende en kacha jalar komno mar MCA mar North Nyakach Ward 2027 kuom gajwanko hapo kwa tiko ka uthul makende magonero kamano donganya kuom ketemane chenro mar chun onagi TV ponono ni kacha gipenjo mora podo mi kacha thulo kabenda dhika uthul makende monda mi kendo kacha migosi Zablon ka ponin gi wach kacha kata mana ote ne jonya kach ka poni bende nigi chenro mora ma bende samore de timo ne jonya kach bende mai thulo bende kor nyalo wuok kachel koda jonya kach gimanya wacho ne jonya kach ni jo North Nyakach the whole Nyakach otek kabisa kendo Nyakach kanyo ka okitang kabisa ni okiti matek inyariyo kech nitie jok mariyo nyaka kech to anadhi biro ga agenda maber adwa ni pio ringe Nyakach sana mar irrigation mondo mi wapur alot oyudre bath ot mondo wang'i
kech manyakach ni odoge piny. Sama kech odok piny apani kata kuo mar dhok, ng'at ma yieng' ok apani nyadhi kwalo. Ng'ato samoro nyadhi kwalo nikech koro kech. Ng'at mok dwa ti matek to dwa no chiem ang'eni ringo dhi e wach mar kuoni. Koro jo-North Nyakach awachonu ni an asebedo kodu kabisa, kendo shitu te ang'eyo, kendo ng'enygi kwarado katito kacha atemoga ni mondo moro ka moro mondo miwa wang'e kaka watimo. An abiro chung' kodu, an adak North Nyakach, kendo aonge dalana moro amora ma kata mana skim kocha kata kanye. Dalana en achiel mung'eyo man but paw Tenge. Aonge ofis moro Nairobi, an aloko Katito, atimo gira moro amora, ngimane te ni Katito. Koro kuma abiro ringo nadhiye onge. An adwa ni shitugo obed kaka maga, wabiro bedo piny. Sana sana abiro dwaro ni each and every location mantie e North Nyakach wabiro formo committee. Committee ni ong'e gima timore location ni. Koro abiro miyo gi teko sa basari, sa mitimo development babiro miyo jogo teko. Koro ng'ato ka ng'ato, location ka location biro form committee ni ema biro guide mondo ma an bo miya tich mayot. Gima timore gi joge ni ng'ato kosedhi to dwa timo gimoro amora, ok omi jopiny teko. Emo miya adwa na form gigi. Koro kase form, koro une muwacho shida, sama upogo go basari, ung'e kaka upoge, ma nyingo gwang' ok wuoge. Wacho nupoge, une mung'e nyithi kich, mond liete man kacha, kaka wapoge. Development, une mung'eyo, kaka jok mantie but Kibogo ung'e wach katuk odeyo. Koro ng'e, une munya kelonwa mago. Jok mani wasare, ung'eyo gik mahinyo gi kuro. Ka gin jopur gibiro ng'isowa kothe ma gidwaro. Koro committees gi ema biro guidewa. Koro abiro miyo jopiny teko. An abiro bedo natiyo ne jopiny. Abiro luwo bang' gima committee owacho. Erokamano duong' ahinya Nyakora Moge Jwang' kuom kete mana e chuny Onagi TV. Jotelo mag kaunti gi tiwuotho kuma chalo nade? Kindi gi jotelo mabende koro sirikal. Kaunti kanyo atiye. Jotendgi go ang'iyo go kabisa. Obed korka roads, obed korka education, bovens gini, mago osiepega kabisa. Kendo kaunti awuotho koro kar finance ka emane gi shida. Nikech ing'e ni ka other departments watiyo nikech gine ma gimiwa contracts. Kendo aneno kwa tiyo kodgi maber. Kendo atiyo matiek tich, magi sign na documents ka giseng'iyo. Kendo adhi go mbele kucho. Koro ka finance ka kokitang. Mano wajini. Finance gi shida. Ka finance oromo e county government. Office George kanyo. Samoro pesa onge account. Pesa dong waneno ka kigol. Ing'eni kitiyo kamoro. Bing'eni kata jo finance ba kuonga ng'eni pesa. Jo treasury bo makorego. Treasury wamakorego. Pesa wang'e kata kapok odonje account ki. Waseng'eni ibane gi pesa from Nairobi. Nikech ing'eni mwandu ni kacha. Ing'eni onge mwandu ne man kacha. Kaka wan pesa wamoko kucho. Koro ing'eni wagocho nyaka Nairobi. Wang'e nyaka pesa modonjo. Ong'e nyaka pesa modonjo. Makara kinyiso ni kapok odonjo ne waseng'eyo. Waseng'eyo ni pesa e biro kendo en pesa marom ka. Tiluo kelo kate neno. Ng'ato chulo interest ma. Okaw loan koro chulo gi pesa ni. Interest ochulo contractors moko ma en mung'eyo. Erokamano maduong' ahinya. Ka watieko nitiere bende kacha achiel kuom achiel ariyo adek ma bende koro timore kacha. Wayudo ka bende Migosi Pius Omolo osebedo katimo kacha tije mopogore opogore kendo chung' kachiel kod mond liete. Nyiswa ni to bende chenro machalo koda kamano bende osechopo ne jo North Nyakach. Kaka na North Nyakach awinjo ni kiny Pius Omolo biro. En ng'at masemanyo kabisa. Kendo kata kapok warado kode, ato en osiepna. Iwinjo? En osiepna. En osiepna nikech tije mutiyo. Koro adwa ni kobiro North Nyakach obi omanya kochopo Katito kanyo. Koro nikech ang'eni
awinjo ni kiny samoro nyabiro Paponditi. Koro manya wago achiel ariyo hata a support nikech okelo development. Ingeni no kotiyo ne japiny maber. Otiyo ne jopiny maber. Ingeni apart from pesa mar devolution ni. Kudo ng'atu e national government manya golo gimoro makel kon. Mano ng'at monego mi support. Malwenje moko magoyegi. An okane. Kaka Homabay doneno kaka gerore. Aya. Wango otiye gi PS Omolo. Kok golo pesa matine devolution ng'acha bogole national government. Doneno ka tich tiyore atiya maber. Mano ng'at monego golweny kata dichiel. Ero kamano maduong' ahinya ko kamano nyakor mgajwang ka thul makende maguniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV ka bende kane wan kande kachiel kod Jaler wuod Nyayweyo mano wuod Nyakach kachiel kod Mbade Brian mano japich achiel kende Nyakach mzima entire Kisumu County Longene home and away Jaler bende no ka wan godo kande wuoyi maler ahinya wan kode ka inene nyaka kichungut Nyabondo no reflect. Or reflect. Asante sana. Achiel achaka goro kama madonga yane program director Marchendoni, mano director Junior Omondi, kachiel kod Medusa Marchendoni Nelson Mandela Okore, to koda wendo wa makawuono longo ni Zablon Ombati aka Ogwang. Ler kabisa. Ano ka jogimi wuotho gogi orwaki maber kabisa. Japicho neno ni bwana mage mawinjo picha. Donge. Jalero wacho ni mae manyake rwake. Donge. Kamano kamano wagoro kamano madunga inya kuom chopo kandie kendo ageni wabdhi go mbaka maber kabisa. Ndalo mabiro kanyogo wanyalo yudo thuolo bende wachak wachope North Nyakach. Wapenje ji nito umbi chalo nade kanyo. Adwa no bi e ground. Ground kucho be seche moko bire. Jomoko ng'ene riambo. Ine gima timore ground. Chikiti e ground winj gima ground. Winj gima ground wacho. Mondi duogo e studio ka. Ko kamano maduong' ahinya ka achiel kod janeno mare kamano kuom kete mane chunyo nagi TV kangiro wa makawuono na NH Lach nonego okal tako. Mane te chondo ni Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 Uritu Masani. Erokamano.